Agone Nyasaye erokamano moloso thuoloni kod kinde mar mondo mi ayalie Yesu ma Nazareth okinyi ma jaber. Ne jawinjo mawinja kata janeno manena kod shani, chunya gombo mondo mi alamo kod Nyasaye, chunya ne gombo mondo mi alamo kod janeno mar Lolwe TV. Nyasaye kod okinyi ma jaberni kulwi kama inutiere katigo chongi kama inutiere mondo alamo kod Jehova. Ashego ni niro kama norudhwa chunya usedende nikech ber ma nyaka chieng'. Erokamano nikech okinyi ma jaberni. Erokamano ne thuolo ma Nyasaye omiya kod shani. Jehova yie mondo mi gwedhe dhako moro, Jehova yie mondo mi gwedhe dichuo moro, yie mondo mi gony jaduong' moro, yie mondo mi gony dayo moro mawinjo ka en tire matek kata otwe ngimane. Nyasaye kony ng'at ma onge pesa, kony ng'at ma omaki jela nikech koso moko mare, kony na ng'at ma nitiere osuptal manie kitanda mar midekre. Uro maler kony na ng'at ma nigi dwaro kuom wach Nyasaye. Jehova gwedhgi kanyakla e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amin. Kuom nyinga iluongo ni Jaote Joseph, awuodo danga, awuodo Kisumo, ang'ato mowar, alemo e bo kanisa mar Ogwedhero Neno. Chunya ya gombo mar mondo mi alosie kod jawinjo, to kapok aloso kod jawinjo, ang'ana dhie muma matin. Adhi yudo somo e Sefania 3 matindo 18. Mamomo wuono wacho niya, Ruoth Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok gini miu wich kuot kendo. Agone Nyasaye erokamano. Sefania wuoyo ka wuoyo niya, abiro golo masiche kuomwa mi ok wachak wabed kod wich kuot kendo. Agone Nyasaye erokamano e okinyi ma jaberni ne jalo mawinja kod shani. Ruoth Nyasaye wachonwa ni obiro golo wich kuot kuomwa, obiro golo weche matek. Obede ni kama nitiere gik mano salam mano utwe godo ngimani, mamiyo kama ibete ipo kionge kod kwe. Sepo kidwaro yore gi mag tich to tich otamore, sepo kidwaro dak maber to dak otamore, gimoro amora mitemo ok timre. Muma wuoyo kodwa ka wacho niya, ka Jehova wuoyo ni Ruoth Nyasaye wacho niya, abiro golo masiche oko kuomu mi ok ginumiu wich kuot kendo. En ang'o manade midwaro ni mondo mi Ruoth Nyasaye ogol kuomi? Kata en ang'o ma osemiyi wich kuot? Kama ibete tipo kiluor, gimoro amora mitemo timo ok timore ne ngimani. En ang'o misatemo tipo ka gini ok dhi maber? Miyo gini osemiyi wich kuot. Samoro iseyao kata kanisa to kanisa ne kiyao kendo dhi maber, ochakore maber kendo idhi maber to ka giki diere bo kanisa ni ji oringo kendo kanisa ni gore piny. Kinyi kod otieno iywaki koni yae wich kuot ni tayudo kinyi kod otieno nikech ang'o? Agone Nyasaye erokamano mabiro konyo pastor moro mawinjo ka kanisa ne ok odhi maber. Uma wuoyo kodwa ka wacho niya, ubiro golo gik moko oko manyalo miyo wich kuot. Samoro in dhako maber isebedo kitemo, inyalo dhi katedo kendo itedo maber, ipo kisatemo timo berni, to kata kamano ipo ka pod lweny wuok e dier odi. Kinyi kod otieno ipo ka nyimine gi jari, ipo kowetegi wuoyo kuomi e seche ma idokie dala. In bende kibedo piny mos to king'iyo kachiel kod chunyi, iwacho ni tang'o manade masekoso nikech kata katemo tatemo ni kadhako. Agone Nyasaye erokamano jal mawinja kod shani, jal mawinjo ka wacho ni omake kod shani, ma osebedo ka nitiere dier ot
Ong'iyo kata ka odhi kohala, upo kotemo timo ala maber, kata ka uso to temo uso, oneno ka okonyal kao kata siling achiel onyiewo kata sweet, kata kamano kodok ot to pod oyudo ka pesa ng'adore, ohala podho to ok ong'eyo gima podhe. Agone Nyasaye erokamano. Nitiere chunje mag dhier, nitie chunje mag dalau manoramo bochwado lwetgi. Negi wacho ni wuod ng'ane ka ng'ane, negi wacho ni nyar ng'ane ka ng'ane okanone maber, bende okano bedo kod mwandu. Gini joko manotho kane gin kod mufwadhi, giduogo kare midhiambo to gimanyo dhako moro, giduogo kare midhiambo to gimanyo dichuo moro. Agone Nyasaye erokamano jalo manyalo golo ne dhako wich kuot, agone Nyasaye erokamano jalo manyalo golo ne dichuo wich kuot. Samoro in ka to oseyanyi ni in lor, zewuotho kuonde mag jolemo, zewuotho kuonde mag jonyakalondo, isedhi nyaka kuonde mag ajuoke, isemadho yath, kube iwila wila to kata kamano pod nyathi otamore. Wan kod Yesu ma Ja-Nazareth, Muma wuoye Sefonia 3:18, abiro golo wich kuot kod achaye mosebedo komako ngimani. Eno tich emotami koso ang'o motami nyamera? Mamiyo kama inutiere isebedo kod wich kuot. Dhako ema oseringi, momi isebedo kod wich kuot. Kata kama iwuothe ikindi chuo wetegi, ipo kiponda ponda. Yesu ma Ja-Nazareth okonyi abiro golo wich kuot. Ubede nyathi ema osetamore odi, Jehova wacho na biro golo wich kuot. Agone Nyasaye erokamano. Jalo manyalo timo gik madongo, jali biro timo ne dhako moro kod dichuo sani, jali biro timo ne dhako moro kod dichuo sani. Winjore bi Yesu ma Ja-Nazareth koselori e pauni, Jehova biro chango dhako moro kod sani, mawinjo kaka ma inutiere olo kachiel kod wich kuot. Winjo kaka ma inutiere gik madongo osetimore ne ngimane, gik motemo timo gigi ok otimore ne ngimane. Jehova wacho dieri asebiro, nyis Jehova dieri asebiro. Kato beri mana ni ot emotami garo, dala ji nyusemi wich kuot. Nitiere Yesu ma Ja-Nazareth, ajabu thuon ruodh ngima, jalo manyalo golo wich kuot ma osebedo komako ngimani. Iwinje nade kama inuti? Dhako iwinja nade? Dichuo iwinja nade? Ang'o machando ngimani? Chikane godo Yesu ma Ja-Nazareth, chikane godo Yesu agonya. Ubiro gonya weche matek, ubiro chodo joroche mosetwi. Bed mana ni chunje na oramo, negi guro mosumwal piny, bagi wacho ni nyara ng'ane to kano tedi, kata negi wacho ni wuod ng'ane to ok no kendi. Wan kod remo nogo mar Ja-Nazareth, jalo mabiro golo wich kuot kod sani, jali biro golo wich kuot kod sani, jali biro golo wich kuot kod sani. Ubiro golo weche matek, ubiro golo gik manondiki, ubiro golo gik manondiki. Ubede ni gik mosetimore ngimani, kata ubede ni tuo ema chandi
ma osemiyo wich kuot, ma osemiyo piny onyieri. Jehova wacho ni abiro golo wich kuot. Kata bende nyathi otamore, Jehova wacho ni abiro golo wich kuot. Agone Nyasaye erokamano. Adhi mbele kod somo. 19 wacho, winjuru ka kinde ochopo to anakum jogo. Winjuru ka kinde ochopo to anakum jogo mathirou. Anakonyu, anakony rong'onde, kendo anakony rong'onde, kendo anachok jogo moke mi ok wich kuot mak joga kendo. Agone Nyasaye erokamano. Muma wacho ni abiro choko jogo moke mi ok ne gichak giyudo wich kuot kendo. Abiro choko jogo moke. Ubedi ni in dichuo, dalani no kethore. Sebedo kinyuol to nyithindi oke oko. In dhako jachieno ramo no kenyalo daki odi. Inyuol to nyithindo iwe kama itede. In dhako tinyuol to nyithindo iwe kama itede. Jehova ni kachiel kod tako nyalo loso ni odi bi choko nyithindi. Wacho na biro choko gik mosekare. Ubedo ni mwandu ni osekare, ubedo ni mwandu ni osekethore, Jehova wacho ni anachoko gikendo. Biro choko gik ma jachien oseketho, biro choko gik ma jachien oseketho. Agone Jehova erokamano. Winjo kata komare polo nitiere ka. Ubiro konyo dhako moro kod dichuo. Ukinyi ma jaber kawuonone, Jehova wacho ni adwa chango dhako moro. Jehova wacho ni adwa duogo mwandu moko mane jochien ne oseketho, kata bende odi okethore. Jehova wacho ni adwa duogo mwandu, abiro choko gik moko mosekere. Sebedo ni timo ala, jogo pegi ok dwa chuli. Jehova wacho sani abiro choko mwandu mosekere, kendo abiro golo gik matek, kata bende anyuola oseyieri. Nitiere Yesu ma Nazareth. Winjo kata komare Jehova oselima. Marundo mialani kod dhako moro kod dichuo. Mar mondo mi awuoye kod jalo mawinja. Ang'o midwaro e nyim Nyasaye kod shani? Gima idwaro e nyim Nyasaye kod shani. Jehova wuoyo kawacho ni ang'o midwaro? In dhako, ang'o midwaro e nyim Nyasaye? En ang'o misebedo kikwayo okinyi kod otieno? Misebedo kiywak okinyi kod otieno? Awuoyo kod jalo mawinje e lolwe TV kod sani. Awuoyo kod janeno manena kod shani. Nitie jalo moro ma ang'ne sarenda e nyim Nyasaye. Ang'no wacho ni ai winjo Nyasaye. Kawuono ne to ok akadhi ka ok itimona. Agone Nyasaye erokamano. Awinjo ka nitie jalo moro ma wacho ni kawuono ok akadhi ka Nyasaye ok otimona. Kata bende dalau norundore, notwiu, kata bende temo tich, to tich ok dhi maber e ngimani. Jehova wacho ni anyagolo wich kuot. Mini chaki bedo dhano kendo. Agone Nyasaye erokamano. Winjo ni nitiere remo mar Yesu Kristo mar Nazareth. Jalo mano tho nikech richona. Jalo biro timore dhako moro mawinjo ka ni kod rem e ngimane.
winjo kaino kod ranyenge mane usewuotho osiptende tuo tamore thietho kithiedhore Jehova wacho ni niya kelane na gima taka machando ngimani wacho manene ni boka manochwade otengana notieko tuoche te kata beno seyanyi ni iyo top kata beno seyanyi ni ina luor ok ni chake nyuol kendo Yesu ni ka ubiro changi kata bene na gidhi kajuke negidhi e pinye wasikuma kata bene negi yangu dik marotenge noyangi kadier ng'ech negi kungo marache kagilamu nyingi negi rwaki agulu luongo Yesu ma Nazaret hamodhi kode gi Lazaro upong' kod ng'uno malach kata ni Maritha ne wachone niya iwinjo japuonj osiepni ma Lazaro osenindo e liel kendo koro dum Jehova winjo kopong' kod ng'uno nitiere jalo moro ma ang' ne Nyasaye kony tiere jalo moro ma Jehova dwa timone kod sani tiere jalo moro ma Jehova dwa timone kod sani winjo ka jabu osepong' kod ng'uno udwa reso dala moro mokethore sani udwa reso dichuo moro manodhi e taon kodhi dwaro tich kano ochako tich to notiyo kata dweche 2 kende tich nokethore dichuo ne koro manyo tich okinyi kod otieno tich onge agone Nyasaye erokamano ma ang' nalamo godo Jehova gi ng'ato moro mawinjo ka en kod wach machando ngimane ukoni kawuono Nyasaye kawuono okikadhi ma okitimona agone Nyasaye erokamano Jehova wacho niya kata bende niya jochiende mag tuo mag kansa oramo rembe Yesu oingo kansa kendo oingo pressure biro lamo kod Jehova makata ine kitanda mana midekere kato bende kansa manoloki kato bende tuo manolam kato bende mananochiki kod operation nitiere joko manotho kagiyang'ogi moko notho e accident gidwaro nyithindo matindo kod madongo gimako nyiwa e boma niwa olal kendo githo girumo Jehova nigi teko kod sani Jehova wachona ni yeye antie ka sebiro mondo mi agwedho dhako moro sani sebiro mondo mi akonye dichuo moro sani mawinjo ka ngimane omoko matak winjo kaka manyo tiere onge kwe winjo Yesu ma Nazaret ni nyim chokruogni winjo ka Jehova ni nyim chokruogni kod sani odiochieng' ma Jehova oloso kod sani mar mondo mi ayaye Yesu ma Nazaret ng'oma chandi kelo kod Yesu Jehova wacho ni gima chandino temane na kod sani Jehova dwa timoni kuom gima chandi temane kod sani ok kin Nyasaye wacho ni atimo sani kata bende odi okethore kata bende nyithindi okethore skul otamore kata bende niya isomo tisiki ywa goro nitiere chunje mag nyiego inyalo po ka ng'ato nokwanyo bugi nodhi botweyo ka chuoga in seche midhi sikul ipo ka wenge gi rami kendo wang'i chwer pi ipo ka seche go kore ka wi bari wacho ni wan kod Yesu ma Nazaret jalo moingo bilo katibel mana gi bilo mo au kambani katibel mana gi bilo mo Tanganyika Yesu ni ka oingo bilo maganyula katubele bine jalago katubele bine magijo wasikuma nitiara tako mang'ongo ma Jehova biro reso dhako moro winjo ka nitiere tako mang'ongo ma Jehova biro reso dala moro winjo ka nitiere tako moro ma Jehova biro reso ng'ato moro winjo ka nitiere tako moro
Winyo kaboro polo salore nyima kod sani. Winyo kasepong kod teko maro malara. Abiro chango da komoro kod sani. Ma winyo kani kod tuo mar kisoni. Manyolo nyithindo to nyithindo tho. Abiro chango da komoro kod sani okokin. Agone Nyasaye erokamano. Abiro konyo dichuo moro manyuolo tame ode. Winyo kare moselware pauni. Ikane na chunyi malach. Jehova wacho. Kuwuoyo kod Johana. Jona wacho niya. Nitiere ng'ato moro mabiro ng'eya. Ng'ano ok owinjore alony tonde ne wuochene. Jalimo oselor ka. Winjo jabuja kondo mula. Usibolo saro kode Maritha. Winjo ka Jehova usiponga kodo ng'uono. Nyasaye wacho nano biro. Winjo tako mangungu ma Jehova biro godo. Winjo tako mangungu ma Jehova biro godo. Kama inu tiere penjiri ya nanania. Amo misaye kowe chario midwa lamu godo Nyasaye. Eno wacho mane midwa lamu godo Jehova. Eno wacho mane midwa lamu godo Nyasaye. Kechani no kagi kamadongo sati morenge mana. Usipo na mana chakuguli muno seto. Winjo ka Jehova ni podo uma. Agone Nyasaye erokamano miye yalo Yesu. Miye wuothe piny Nairobi ka ruoth. Jehova ni biro losi bedo kaka ruoth. Jehova ni biro losi biro bedo kaka ruoth. Agone Nyasaye erokamano. Ang'ome winjo ka chando gimani. Yesu wacho ni kelo weche matek. Kelane na weche matek bachando gimani. Kata bende ni pinyo ramo. Be pinyo chwado lwetgi. Gikoni wuode ng'ane to kare okano bedi. Jehova wacho ni antie ka. Abiro timo ni sane okokin. Kata be ni satemo ohala to ok dhi maber. Kata tije midwaro. Kata dalani okethore. Nyithindo ok winjre. Nyithindo gore dala. Nyithindo ok dhi katedo. Nyulo nyiri maber to gisomo. Kata kamano tich otamore. Nyulo no bet piny wacho niya. Aneno ka urie kendo usomo. Wane ka ngima wuodhe maber. Wan kod jalo manyalo duoko geno. Kata bende geno noserumo. Kata bende geno noselal. Jehova nyalo duoko geno. Nyasaye biro timo ni kod shani. Obedo ni geno rumo. Iwinjo ka kama ino tiere. Samoro ino tiere diere jala. No angani wach. Ipoko maki kodo kosa ma okumari. Moro wadgi wuono no neno nyiego. Samoro wadgi wuono no neno nyiego. Samoro kata mama umatin no neno nyiego. Samoro wadu no neno nyiego kodi. Ipoko angani weche matek. Uderi kodi ya odi pura. Jehova wacho ni antie. Abiro gwanyo weche matek. Adwaro ni lokori kama ino tie. Wane kodi Nyasaye mar polo. Winjo kata koselwari pauni. Winjo tako mangungu koseponga. Jehova neno ka Jehova biro. Winjo kae obiro kod shani. Obiro timone dhako moro. Jehova wacho ni kawuono. Umuwararu kamangongo. Mane okela piny ngima. Jehova dwaro timo ni gimoro. Muwiyo kawacho. Obiro golo wich kuot. Obiro golo wich kuot. Gik manoseketho godo ngimani. Koda no tui. Miteko ni mana ng'ade chuo lal. Kata bende munyo yako kini. Wan kod Yesu manyalo golo kini del. Ubiro golo tuoche machandi pep. Agone Nyasaye erokamano. Ne jalo magombo muna lamu kod Jehova. Chunya gombo ni kama ino tie. Gochongi piny. Chak weyo kod Jehova.
Kuonge wach ne Nyasaye niya. Nyasaye war chunya jaricho. Kuonge wuok kod Jehova kuom warruok. Jehova war chunya jaricho. Seche miwuoyo kod Nyasaye kamano, kalamo kod Jehova kod sani. Seche miwuoyo kod Nyasaye, kadwani wach Nyasaye gima tek machando gimani. Seche misewacho ne Nyasaye gima chando gimani. Kidwaro mwandu to wach ne Nyasaye niya. Jehova dwani gwedho lweta kendo. Kidwaro tich, kadwaro mondo wach Nyasaye niya. Jehova dwani gwedho lweta kendo. Kidwaro tich, to wach ne Nyasaye ni Nyasaye. Adwani gwedho lweta kendo. Agone Nyasaye erokamano. Wuo kod Jehova kuom gimidwaro. Wuone kod Nyasaye kuom gimidwaro sani. Biro gi lamo kod Nyasaye kuom dakika manok. Asegone ni erokamano Jehova. Asewuoyo kod Nyasaye ma jahono. Yie mondo mi gwedhna dhako moro mawinjo ka ode okethore. Yie mondo igwedhna dhako moro madwaro nyathi kod sani. Yie mondo igwedhna dhako moro madwaro tich kod sani. Yie mondo igwedhna dichuo moro ma ode osekethore. Yie mondo mi igwedhna dichuo moro madwaro mondo mi oger ode. Yie mondo igwedhna dichuo moro madwaro tich kod sani. Jehova yie mondo ikonyna dichuo makoro makie diere jela. Yie mondo ikonyna dhako manitiere ode osuptal. Nyasaye ma jang'wono ruodhwa. Jehova yie mondo mi igwedho oganda. Imako weche matek. Jachien olore piny. Jehova kony nyirombi. Nyasaye pari ogandagi. Jehova pari e piny mangima. Nyasaye pari ogandagi wuro malar. Chunje maketho dhier e diere piny. Nyasaye makakani tuwe. Alami ne kechibere manyaka chieng'. Jehova yie mondo mi gwedhwa. Iting'wa malo kuom yie. E nying Yesu Kristo ruodhwa. Amina. Agone Nyasaye erokamano. Ani jatich kodu jaote Joseph. Awuodo danga. Awuodo Kisumo. Ang'ato mowara ero Yesu. Aleme e bwo gwedhiro aneno. Ayudora e dala mar Nairobi ka. Kamoro ni Saika. But Kayole Junction. Nyasaye ma jang'wono kama initiere. Chunya ne gombo mondo mi ogwedhna i. Ka in kod wach moro ma chunyi nyalo gombo mondo mi walame Nyasaye. To magi e namba ga 0723 93 30 69 ama 0715 66 81 42 ama Airtel mara in 01 01 93 30 69. Nyasaye ma jang'wono na chunya gombo mondo mi ogwedhna i kamora mora ma intiere ka iwinjo injili mar Nyasaye. Weche na gitimbe